Kadinyi jotelo mamoko e county ma Bungoma kotelni kod governor ma Bungoma Kenneth Lusaka kaachiel kod senator ma Bungoma David Wakoli okwayo oganda ma pacho ka mondo othich oko kendo kik chopi romo mar tipo mobagi kod ogai mar Ramogi Odinga. Ka gilose kanisa mar Christ the King mantiere boma ma Bungoma, jotelo go wacho ni jopiny nitiere gi pek mar ngima kaluwore gi uchumi ma oidho. Gikwayo jopiny mondo osir piny owacho mar Kenya Kwanza lwedo, ka jotend kanisa ma Kakamega bende kwayo jotelo ma pacho ka mondo kik ochier weche yiero mane osekalo kendo ng'i yore ma ginyalo reso godo oganda ma pacho ka kaluwore gi kelo weche mago mag dongruok. Mambo ya maandamano, mambo ya nini, nafikiri is the wrong time. Ni kama wewe unataka msichana ameolewa, ameenda, amepata mimba, anaanza kulipa maji na bado unasema tunataka kuwa yeye. Kenya haihitaji siasa sahi. Serikali inaposema kweli inataka kusaidia watu wetu, tumaanishe, tuwasaidie. Watu kule nje wanaumia sana. I think what we need to discuss right now, we need to discuss on the way forward for our country. The reason we are done with election, and I believe those who are trying to bring back what happened to election, they don't love Kenya. Let us hold hands together with the government which is in power to make sure that we bring change. Tukianza kuingia katika mambo mengine ya siasa, tutaleta furuku na tutaleta vita katika nchi yetu ya Kenya ambayo hatuhitaji. Let us focus to our president ili kwamba tuendelee mbele, atupe maendeleo ama tuone vile nchi yetu inaweza kupona.